Oya orenya kwa Ramogi jonka mora maintiere kendo lakini machiegni e channel ni mar Piny. Okinyi ma kawuono ma en miso dwe. Ni kanyo en month kawuono en tarik 31. Jogo duto ma sani osechopo tarik ma kawuono tarik 31 en moro makende kendo gonyo sero kamano kuom chwalo wake no chopo okinyi ma kawuono ma odiochieng' mogik mar dwe ni mar 5. Tarik ma kamae ok ne nuore ngimani duto nyakwara Ramogi jwang' mana kaka manyoro kodhi to rumo mana kamano. Arwakni machiegni kiwuok e konde duto mag pinywa mar Kenya, pinje malibamba nyaka pinje go maoko. Arwakni machiegni e cheni kochako saa 12 nyaka saa 5 mar onyango. Nyinga Cleophas Oluoch. Oya orenya kwa Ramogi jwang' kamoro amora ma intiere, ageno ni ichiew maber. Kaka pile wacho ni piny karu to rugi mage. Bore Nairobi kae orugi koyo ahinya kendo nyidho bende nitiere. Kama intiere to piny oru machalo nade. Kata kamano wantiere kae okinyi ma kawuono mar mi chenro mar Piny. Nyinga Joyce Odur. Nyakwa Ramogi jwang' kamoro amora ma intiere ka en chieng' tarik 31 nyiso ni odiochieng' ma kinya en nyasi mar Madaraka. Kamoro amora ma intiere machiegni e chenro mar Piny odiochieng' ma kawuono. Chenro machakre sani saa 12 mar okinyi nyaka saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'ao. Sharon, atako dio ya ore. Oya orenya Cleophas. Achiew maber. Achiew. Joyce. Achiew maber to yin? An, achiew maber. Gima omako dhoga ni koth goyo Migori matek. Koth chwe Kisumo maratari. Jam medore samoro. Mano kanye Kisumo? Gwenge ma Kisumo kanyo. Kisumo tinde nitie jam. To okong'eny ahinya. Okong'eny. Dawinjo ni olos obede yo moro makare. To gima more ni koth chwe kendo kwa gocho dala gima wacho ni koth chwe to en gimoro magimor nikech kinde go duto ginya yudo kaka gichako pitho kata gichako komo gik ma kamago ka ginyalo timo bata chiemo maber imbicho maber en mana mor mana ni otieko dwe iwacho ni miso dwe kamae kuchopo tidhi mana e korot kigidhi e korot iwuogi korot to korot timo ni gimoro Bende kinde ma bende koro wane miso dwe mano tiende ni bende yiero mano ma dwe mar 8 bende kayo machiegni ka sani odong' mana ndalo wanyalo wacho ni 69 kende to jo Kenya dhi e deba kani jo Kenya sichako ikore makare jogo ma ponono pok oloko kuma gigoe kura wuogo oko dhi oloki kalure ni goyo ombulu kata luto ombulu en ratiro mar jo Kenya duto kata kopogre gi loko kura Joyce bende nego bed ni gicheko kata dongere luongo ni biometric kapo ni gisendikore kata oyo akenya kwa Ramogi jwang' bende setimo kamano. Cleophas sani loso kotendre gi Kisumo Migori makoth chwe bura Nairobi ka odiochieng' manyoro sani gokinyi en wach malich onyidho to koyo mobirogo Iwacho ni koyo kuto. Obiro maki chung marach to bing'e nyaka ali Migori kata piny. Iwacho ni nyaka sanya koro Ramogi jwang' gik matimore en lokruok ma osebedo konene kor lwasi to gigi duto intiere gi ting'. Ino ka sani kata pattern mag pur kachiel kod pitho opogore kendo gilokore. Kinde ma gilokore kamano nyiso ni nitie gik moko ma ok timre yo makare. Mano nyiso ni nitiere chido ma kor lwasi wa ochido go kendo bed ni watimo gik makare kaka pidho yien mar bero kendo loso kor lwasi obede yo moro makare kapod olose kor lwasi mar siasa koro medo mana bedo mapek nikech sani waneno jomowuok mar laro kom mar jatend piny giwuok oko nyaka sani wange mana jariyo mane dongo manitie kacha kata gin bende pok opuodhgi girito chopo e nyima duol mochung' ni yiero kod kiewo mano mar IBC giko mara jumani mano chieng' tarik 5 kachiel kod tarik 6 mano ka dhi bedo odiochieng' makoro jotelo mamoko dhi bedo kanyo odiochieng' maogik to kata kurange puodho madhi nyime Bomas of Kenya odiochieng' manyoro drama mang'eny ne nitie kacha nitie jok mano koyudo kachiel kuomgi comedian mano Walter Mong'are Nyambane ema no puodho mokwongo e ng'wech ma kamae en makoro bedo jalo mokwongo king'eni chenro mar puotho nochako chieng' Jumapil to no Jumapil jago ariyo mabende nagombo mar laro tend piny Kenya nok gichopo kata mana dwaro mar IBC nothechgi kod odiochieng' manyoro nwaneno George Wajakoya gi Nyambani mabende wacho Wajakoya nokochopo e singo kata mana gik mana IBC dwaro mago nyinge mag supporters johera koro miye nyaka chieng' tich ang'wen mar mondo mi oter nyinge makamano odiochieng' ma kawuono nyadendi moro bende dhi chopo saa 8 en ochungi independent koro warito neno kaka wach makamano dhi twak mokwongo chenro mar mbaka oromo odiochieng' ma kawuono nyakwa Ramogi jwang' ma e wach
mabende wadhi twake kaluwore gi jochung' mopogore opogore mabende gisani ipuodho kod IBC. Kopogore gi mago malaro tend piny Kenya, bende wantiere gi governors, jotend alensis, jod bura kabende chenro makamendi dhi nyime e apise mag IBC mabende nitiere e od buche mopogore opogore odiochieng' makawuono mabende biro dhi nyime nyaka chieng' tarik 7 mano mar dwe mara auchiel. Mano dwe mara auchiel. Ingeni koko wacho tarik 21 pod wan mane dwe mara 5. Koro kinye mwaloko dwe. Koko mano Cleophas kopogore gi twak e chenro mar piny bende wadhi bedo gi kidieny machielo mana Joyce kinyalo kawe. Nyakora Ramogi Jwang' tok ka wasetieko twak mokwongo mabende anyawadwa Sharon Ong'ao osenyisi ka yo makare wabro bedo koda twaka e chenro mar mbaka oromo. Chenro mar mbaka oromo twak makamani biro kelni kod nyawadwa Cleophas Oluocha. Ka bende odiochieng' makawuono pod wabro mana temo nono ni e kinde gi mabende oseyawa yanga chenro no kata oseyawa yanga kata IBC osemiyo josiasa thuolo mar timo campaigns e pacho kae. Onego bed ni gitimo campaigns e yo machalo nade. Be gintiere kod bidhruok koseoyo. Mane twak mabende nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo godo kanyo kango chopo kanyo sa 3 mar okinyi mano tok yudo chal mar fuambo. Twak mabende biro dhi nyime nyaka sa 5 mar onyango ka twak makamano bende wabro chwalo nyaka e kor gwenge kama intiere. Nyakora Ramogi Jwang' ka wasichore twak makamano gima ngeni ko chako sano kinyo muni weche manyien nono magazet mabende wadhi yudo kachiel kod nyawadwa Joyce Oduor okinyi makawuono. Ka wachiko mago te yudo wachiel kachiel e Ramogi TV, Facebook, Twitter kachiel kod Instagram marwa kan bende tudri kod @Cleophas Oluoch. Wapuonjre kendo wamed ng'eyo gigo duto motenore kod yiero kachiel kod tiyo kod omenda e kinde gi mag campaign. En ang'o miyo omenda itiyo go ahinya e kinde gi mag campaign? Intiere gi ting' mane? Bende gimedo mana seri, ben mibadhi, omwom koyud gi kure, onego wabed gi bidhruok machalo nade ka waikore ne yiero maduong' madhi timore dwe mar 8. Nyakora Ramogi Jwang' warwakni machiegni e chenro ni ka wachako wuoth kodi sani nyaka sa 5 mar onyango. Tudri kod Cleophas Oluoch kuonde tudruok duto mag Twitter, Facebook, Instagram, TikTok nyaka mano mar Facebook. Kadipo nasawache ting'wona nikech pod wantiere mana kae mar kelo weche gi duto ka wamedo mana yudo gi okinyi makawuono. SMS line marwa pok wawilo. Pod mana macha 23600. Koko Nyakora Ramogi Jwang' kaka wuono chieng' tich ariyo ngeni bende wan gi chenro mar orako ket mane TV mar Ramogi ka chakre sa 2 mar okinyi. Koko mano abe tudri koda e mbui maga duto te iyuda @Sharon Ong'ao. Nyakora Ramogi Jwang' chakre twak mokwongo nyaka e twak mar 2 wabo bedo kod jolony mabende wigi otimo jer. Inyalo chwalonwa penjo moramora kachiel kod ote mari kinyisowa nyingi to inyisowa ni nenowa e gwenge mage. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_ machiegni nikech ma enro piny. Wakwongo yud weche mamiyo pek okinyi makawuono. Yes, returning also for presidential election will issue a certificate which will now enable you to start your campaigns from today. Kamoti alikuwa ni kama ndugu yangu mdogo, lakini mtu mambo yenye busara, yenye akili mingi zaidi. Sikuamini. Ramogi Jwang' machiegni okinyi makawuono weche manyien moikoni kamoro mayudo enya bedo ni ne gwenge ma Kisumu, Mabei, Migori, Siaya kata ka ineno waka intiere gwenge go ma oko mar piny Kenya. Rwaki weche manyien okinyi makawuono, nyinga Cleophas Oluoch. Wachako kod weche manyien kama koro warango kanyo chenro mar puodho jolar kom jatend piny Kenya ne odonjo odiochieng' mar 2 odiochieng' manyoro e kar romo ma Bomas of Kenya ka jachung' mar Umoja Summit Party Walter Mong'are mong'ere kaka Nyambane ne opuodhi e laro kom mar jatend piny. Mong'are ne oyudo puoth makamano ka jachung' mar Roots Party George Wajakoya to ne ominya ka tarik 2 mar chopo kare dwaro mag IBC. Kaka Chris Owino leronwa, jachung' mar Usawa Party Mwangi Wairia to ne obago ng'anyo oko mar Bomas ka oyuak ni olorne oko mar listi mar jolar kom jatend piny. E odiochieng' mar 2 mar puodho jochung' mar kom maduong' ma pacho ka ne yiero mabiro, jachung' mokwongo e chopo nyim IBC ne en Ngire Luchiri Wajakoya mar duond bura mar Roots Party.
Wajakoya ne oten kod jalupne Justina Wamae, anyuolane kaachiel kod apisas mag duond buche. Kata kamano, jakom IEBC Wafula Chebukati ochoro nyime lek mar Wajakoya bang' kane oreme chwalo sei mag johera mage maok counties 24 kaluwore kod chike matayo yiero. You have complied with all the documentation except in the supporters, these 17 counties were compliant. We have a schedule of the other counties where there's a shortfall. Kata kamano, IEBC ne omiyo Wajakoya nyaka tarik 2 dwe manyien mar chwalo sei modong' mowuok e counties 8. E seche mag midhiambo, piny Kenya oyudo jachung' mokwongo mar kom maduong' bang' IEBC puodho Walter Mong'are ma bende ong'ere kaka nyambane mar duond bura mar Umoja Summit Party. Kata kamano, odiochieng' ma kawuono ne ok yom ahinya e kar romo mar Bomas of Kenya bang' ka obila ne oloro ne jachung' mar Usawa kwa Wote Party Mwangi wa Iria oko mar Bomas of Kenya. Obila ne otamo Mwangi wa Iria donjo e Bomas of Kenya kaluwore ni ok ne oluonge kod IEBC. Wairia ne obire Bomas of Kenya mar chwalo ng'ur mare kaluwore kod okang' mane IEBC okawo mar wito nyinge oko kuom reme chopo moko kuom dwaro mag chike matayo yiero e pacho kae. I know what I'm saying. Communicate to me officially so that I deal with the matter officially. But you cannot remove my name, because what they wanted is they remove my name. Appeals must be done by 9th so that time lapses and then I'm removed. Chebukati bende omiyo jochung' mane owit nyingegi oko e kombe mopogore opogore mag siasa thuolo mar chwalo ng'ur margi ne aput moyiedhi mabiro bet e kind tarik 9 kod tarik 19 dwe manyien. The Commission has already shared the complaint form on its website. A person who has a dispute aggrieved by the decision of any returning officer is advised to print and populate the form with relevant details of the complaint and submit a hard copy to the Commission legal registries on the 7th floor Anniversary Towers within 24 hours of the occurrence of the dispute. Ng'wech mar laro tend piny Kenya okawo kore odiochieng' ma kawuono bang' ka IEBC opuodho Walter Mong'are kaka jachung' mar kom maduong' mokwongo. Oganda koro keto wang'gi mar neno jochung' madhi chopo e tol. Chris Owino, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Erokamano nya Chris Owino. Weche mabiro tenore kod puodho jochung' kendo jolar kombe mopogore opogore wachako kanyo gi duol mochung' ne tiyo kod yiero e pacho kae IEBC dhi nyime kod puodho jochung' mag laro lemo mopogore mag siasa e pacho kae ka motelo ne yiero maduong'. Millicent Adhiambo miyo walere wi kaka chenro notimore e alwora ma Nyanza. En odiochieng' mar 2 nyaka ne chenro mar puodho jochung' chakre yanga pacho ka mangima. Solomon Mudanya, maen apisa maduong' mar IEBC e kaunti ma Kisumu, lero ni ne gichako kod puodho jochung' e laro kom Senate, kendo nyaka sani Inos Okolo ma ochung' kod duond bura mar Jubilee ema osepudhi lemono kuom jochung' 4 migeno mar chopo e nyim duolno. We started with the Senate position and we were able to clear one candidate by the name Enos Okolo. Tomorrow we are expecting to receive Professor Ojenda, who is also going for the same position of Senate. E county ma Homa Bay, jachung' yutiko mar ODM e kom Senate Moses Kajwang' ne osepodhi. The problems that IEBC has always had has been when it comes to tallying, transmission and tallying. And so, like in the past where we had a senatorial election and we didn't go for a petition, I look forward and I do believe, and I've spoken with the county returning officer, and we have agreed that we must do everything to ensure that the results of the election in Homa Bay is not challenged like it was in the past. E county onogo bende, moko kuom jochung' e lemo mar kar od bura ma county no mosepodhi gin jolar kom kar od bura ma Homa Bay Town, Martin Ogindo mar Green Congress Party kod Humphrey Obach mochung' kar kende. Ago erokamano ne IEBC for the clearance nikech ang'eyo ni Homa Bay ni kama tek kendo koro sani wadwaro telo motegno wa manyuru kura kendo wa campaign uru gi kwe
violence wawe uru. Nikech kawuono ka waketo ji odhaw to kiny ng'ama dhi gono kura bende onge. Wan wawegi ok wadhaw waketo jowani ema dhaw. Emomiyo kwamanyo kura, wamany kura gi muolo to wamanye gi kwe. Komachielo e kaunti ma Migori, Elijah Odhiambo mochung' kar kende ne opuodhi mar dhi laro kom od bura ma Suna East. Koro sani ajachung' ma nyinge dhi adhiya kama itede nying jomoko. Kama itede mar Babaja, mara be itero kaka ja Suna East. Koro akwayo jo Suna East duto te gi jo Migori ni kawuono kampen ochakore. To wa kampen uru gi kwe. Ombulu biro to ombulu rumo. Magi timore e sama tend arita kwe ma kaunti no ma Migori ogolo siem ne josiasa mondo rit chenro mag sa mar puodhogi kaka ochik kod IEBC kaka yorno mar geng'o tungni manyalo wuok e kin johera mekgi. Nowacho magi kalure gi tulo manyo neno e karod bura Marongo. Mambo ya aspirants, unajua hii group, opponent anakuja na group yake na wao unataka kuingia mkutane. Hatutaki hiyo. That's why we have officers to guide wewe. Vile utatoka kwa IBC, ukiondoka ndio msikutane na hiyo grupu ingine. Ukitoka hapo kwenda campaign away from mali mwingine anakuja kupeania makaratasi zake. Chenro ni ochuo chieng' e apise mag IBC pachoka e sama liet mag siasa kod kampen medo tedore ka odong' mana ndalo manok kende to ji dhi e yiero. Igani nenore ni kwan jogo mochung' kar kendgi lo ka ipimo kod yiero mokalo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamana nya Millicent Adhiambo kuwuok e kaunti ma Kisumu kumiwa lipot gigo motimore e alwora mag counties duto mantiere e alwora mag Nyanza. Wadhi nyaka kadho wadh nam chumbi kuma wayudo ni jatend ODM Raila Odinga ne oyuoro yik mar mosenindo jaod bura mar Abai William Kamoti. Raila ne ochwalo ote mag lit gi kuyo mag jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kod mag jatend Wiper Kalonzo Musyoka kaluwore gi tho mar jatelono mane oyudo masira mar apaya. Opuoyo mosenindo Kamoti kaka jago mane ochiwore motegno ne tiyo ne jopiny. Oganda mar Abai kod welo mamoko mane ochopo e yik mar mosenindo jaod bura William Kamoti onyiso kuyo margi kaluwore kod tho mapoya mar jatelono e masira mar apaya ma bende ong'ado lek mare mar dok siro kome e yiero madwe mar 8. Tumepoteza kiongozi shupavu. Nafikiri nyiso oganda makadho wadh nam chumbi mondo mi osum kit telo mar ma osenindo Kamoti mar kwe kod ratiro. Kamoti alikuwa ni kama ndugu yangu mdogo, lakini mtu mambo yenye busara, yenye akili mingi zaidi. Yeye kila mara kama amekuwa mshauri wetu. Nilileta risala ya rambirambi kwa ya watu wawili. Kwanza Rais Uhuru Muigai Kenyatta, pili Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ringre mosenindo Kamoti ne okane kariweo mare mogik dakika manok kende bang' alam mar sa 10 odhiambo kaluwore gi chike mag din jo-Islam. Mano report mokel kanyo gi George Bati. Wadarango machielo bende matimore kweth machielo mara Kenya Kwanza. Wale mu bende ne chunyi Kamoti mondo bede kamokwe. Jalar Compton piny Kenya gi otiko mar Kenya Kwanza Alliance mano William Ruto kod kweth mare mar Kenya Kwanza nogoyo tache county ma Kajiado kama ne gichope goyo mbaka gi oganda modak e county no ka gigeto chiko itgi ne dwaro ma oganda ma jo county no nigodo. Ruto notiyo kod thuolo no bende ne sero ombulu kendo sundo jo Kajiado mondo mi obi ogone ombulu e yiero mabiro. Lydia Okeyo nigi lerno. Jodak ma Kajiado norwako jatend kweth mar Kenya Kwanza William Ruto kod lange e gwengego kama ne gichopo e goyo mbaka kendo chiwo singo gi ne jo Kajiado pono ni giyombo e yiero madwe mar 8. Jo ohala mopogore opogore no bedo kod thuolo mar pedho dwaro magin-go ne kwethno mar Kenya Kwanza ka geno magin-go en ni biro dewo wang'gi kendo ket timo ohala obed mayot bang' yiero madwe mar 8. Kuna shida kwa sababu hakuna maderisi na utaweza kupata pahali ambayo mama ameng'ana kufungua duka kidogo aweke mashini yake, lakini bado kuna shida hapo. Lakini tukipata hizi coolers itafanya maziwa, itaanza hata kutoa ile yogurt na hata ile maziwa mala ambayo haina chochote. Naibu wa rais, tukisomeza watoto, mtu hata akimaliza university unashindwa unapeleka huyu mtoto wako wapi? Anakufuata kwa soko, anaenda kuwa beba pale. Kwa hivyo tuko na shida.
Meza wale wako nyuma anakuuliza mami, kama wangu ananiuliza saa hii, mami, naweka bidii hivi nikute tu kakae kwa soko. Tunaomba hii serikali yetu ikiingia, hawa wananchi wa Kajiado wale ambao wana own allotment letters kwa towns wasaidiwe wote wapate title deeds ili wapate security nzuri ya plot zao. Ruto manoten kod jokanyono mag riwruogno mar Kenya Kwanza kama oting'o jalupne Rigathi Gachagua, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula kod gavana ma Machakos Alfred Mutua nosingo kelo lokruok kendo singo timo gigo ma jodak ma Kajiado no pedhe nyime. Ponono ni okao piny owacho ma pachoka e yiero mabiro. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba yale mambo yote mmesema hapa tutayaweka katika mkataba ambayo tutaweka sahihi na watu wa Kajiado kwamba tarehe 10 tukianza implementation kwa mapenzi ya Mungu, tunajua pale Kajiado tunaanza na jambo hili, ikifuatwa na hili, ikifuatwa na hili, vile tumekubaliana na nyinyi. Candidate wetu ambaye anapeperusha bendera ni William Samoei Ruto. Na tunahitaji governors wa Kenya Kwanza, tunahitaji wajumbe wa Kenya Kwanza, tunahitaji MCAs wa Kenya Kwanza. Jodak ma Kajiado bende no yuago nok mar omenda mag chako helni mage ka jotend Kenya Kwanza no singo keto yot mar yudo omenda go ka giyudo telo ma pachoka ka bende gimeno ni gin ma gin kod paro mabeyo mag bero ngima oganda jo Kenya. Sisi tumekuja na revolutionary thinking and change for our country ya kuanzia chini kuleta watu juu. Kwa hivyo nawaomba tarehe 9 kina mama, wazee, vijana tuungane pamoja kwa kishindo ili tuchague William Samoei Ruto. There is no right or wrong. These are suggestions, these are ideas, and we need a hybrid of all the ideas so that we can get the correct diagnosis and the correct solution for the challenges we face as a nation. Sinamna hiyo. Mano report makamano mokel kanyo gi Lydia Okeyo. Kama chelo bende weche go mag ohala gigo duto matimore alwora mag pinje Afrika. Odiochieng' manyoro jatend piny Kenya ne orwako jatend piny ma Sierra Leone Julius Bio e kar jot mare mar jatend piny owacho kama pinje ariyo go duto ne otimo winjruok ma opogore. Uhuru manoten kod jotend migepe auchiel ne otimo twak kod jatend piny mar Sierra Leone no, kendo ne pinje ariyo go geto jiwo thuolo mag timo ohala kod keto mwandu e kind pinje ariyo go. Edwin Okoth lerono. E kar jot mar jatend piny Kenya, Uhuru Kenyatta ne orwako jatend piny mar Sierra Leone mane olime chieng' wuok tich. Bang' yudo rwak ma itimo ne welo ma idew kaka jatend piny mawendo, jotelo go ne odonje twak ka otengi kod jotend migepe mopogore. Twak mano nyayo winjruoge 7 mageto nyayo weche mathoth kaka chuogo duol matayo riwruok kind Kenya kod Sierra Leone, tiyo kanyakla e weche mag siasa kod mbetre, to kod jiwo weche mag ohala kaachiel kod keto mwandu. Jotend pinje ariyo go bende ne owinjore ni gibiro tiyo kanyakla e weche mag rito le kod nyayo limbe kind pinje ariyo go ma ochumi gi geto yuto mathoth kowuok kuom welo. Jiwo ratiro ma iteno kod kit chwech, nyayo kido kod timbe oganda mawuok e pinje ariyo go kod medo dongruok mag rowere bende ne gin gigo ma jotend pinje ariyo go notwake. Jatend piny Sierra Leone no dhi bet e thurka kuom ndalo 5 mabiro, kendo en achiel kuom welo mabiro yuoro e nyasi mar Madaraka Day chieng' tich adek. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Edwin Okoth kuom ripot makamano adhi e kaunti mar Tharaka Nithi kuma koro lit gi kuyo kwa gwenge makamago. Bang' ji adek ne owito ngimagi e gwenge ma Kiaruni e kaunti mar Tharaka Nithi bang' nang'o mor kich moro mane giyudo e bungu. Wachore ni ji adek go kama oting'o nyithindo 2 ne oliso mor kich no okinyi manyoro, kendo kamano pok gichako winjo marach. Ne giwito ngimagi kane giyudo thieth e od thieth ma Maria Matani mano level 4, mano ka juma moko 4 ma bende ne onang'o mor kich no sani yudo thieth e od thieth machielo. Akiwa napitia aliwape na wote sasa hivi ni wagonjwa. Kwanza walikuja grupu ya 5. By the end of the day, by today morning tulikuwa na total of 9.
Actually kulingana na ripoti ile tunapata ni familia moja, from the oldest to the youngest. Otherwise mili problem tuliambiwa walikula asali ya, kuna watu wengine sana wanajua mbizi ndio inatengeneza asali, lakini kuna ndugu watatu wanatengeneza asali. Kuna mbizi, kuna ingine inaitwa kidharaka nchora na ingine itawa en wach maliche nyako county no ma Tharakanithi komachielo nyako Ramogi jwang' warangi weche go mag thieth. Yedhe mag thiedho tuo mar kansa manengo gi romo shillings milion 4.6 wachore ni ne okwal kowuok e kar thieth maduong' ma Kenyatta. Riwruok mar governors ma pacho kae kokalo kuom jakom kamati ma weche thieth mano ma governors mano Peter Anyang' Nyong'o koro dwaro ni mondo piny owacho okaw okang' mar kumo jogo mitudo kod kuo ma kamano. Ripota marwa Judith Omondi miyo waler mathoth. Riwruok mar governors e pacho kae oyango ni yedhe mag thiedho tuo mar kansa manengo gi okalo milion 4.6 ne okwale kar thieth maduong' ma Kenyatta. Gavana ma Kisumu Peter Anyang' Nyong'o mane loso e lo riwruogno wacho ni jotuo mathoth oseinyore kaluwore ni thothgi ithoro thiedhe kar thieth ma Kenyatta. On massive theft of cancer drugs of over 4.6 million Kenyan shillings at our premier National Teaching and Referral Hospital, Kenyatta National Hospital. The culprits have not been punished. Our patients have actually been talking about sometimes the wrong drug being used or drug stockouts. Riwruogno wacho ni kuoma kamano ni thoth e kar thiedho jotuo manigi nyalo mar chulo nengo mamalo mar thieth motisi ni private wing kod mar jotuo moheore ICU. Yedhe bende giyango ni kwalo kowuok e kar chiwo yedhe ne jotuo kadhi e ute uso yedhe mag ji giwegi. Jotuo mayudore e ute jotuo moheore ICU osebed kimiyo yedhe ma ok owinjore kodgi nikech yedhe mowinjo migi onge. We therefore call upon the Minister of Health to do the following. Establish systems to curb the theft immediately. Enhance systems to enable end-to-end visibility of the use of all drugs in the hospital. This is very easy by making sure that the transmission is governed electronically, so that when drugs leave the pharmacies to the wards, it is something that can be followed without any human error. Riwruogno okoni lakteche magod thiedho kansa ma Kenyatta okosekawne okang' mar kum kata bang' tamo jotuo mag kansa yudo thieth mowinjore. Begin with the management of the cancer units at Kenyatta National Hospital. Those who manage the cancer unit at Kenyatta National Hospital, because if anybody under them is involved in such travesties, they will take action. But if they themselves are involved, they need to completely sever. E dhiro chenro mag thieth e counties ma pachoka gikwayo piny owacho mondo chwal omenda ne tend counties go ka giwacho ni jopiny yudo pek mokalo e yudo thieth e ute thieth mag piny owacho kaluwore gi yedhe maonge kuro. We implore the National Treasury to transfer 39.9 billion Kenyan shillings owed to counties without undue delay and undeducted as articulated in the County Government's Additional Allocations Act 2022 to ensure that counties implement their budgets and plans accordingly. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Judith Omondi, pod wantiere weche go mag thieth nyako Ramogi jwang' kendo rango mago matimore sekta no mar thieth. Piny owacho kokalo kuom migawo mar thieth osingo chiwo sir mar omenda makwane romo bilion 2.4 e kedo kod tuoche mithoro jwang' kaka mano mar kalanga, tuo mar adhonde mag wich miluongo ni siling e kind mamoko. Ne mano ne ler manochiw kod jagoro mogirore migawo mar thieth Susan Mochache e romo mane olos kod riwruok ma ok mar piny owacho maluongo ni Enfund. Romo no ne en mar lalruok ewi kaka pinje mag Afrika kuma oting'o piny Kenya nyalo kedo kod tuoche go. Piny owacho singo chiwo kodaka tiegruoke ne jopiny e jiwo weche go mondo ginene nyithindo oyudo yath njofni mondo okony gi geng'o tuoche go. That approximately half of Kenya's population, which is about 25 million Kenyans, are at a risk
of getting at least one of the NCDs. Kwa kifupi, as a country, we have allocated 2.4 billion shillings for neglected tropical diseases. Some of these diseases, like lymphatic filariasis, which is elephantiasis, in Kenya, for example, is already en route to being eliminated. As Kenyans, what do we actually do together to eliminate neglected tropical diseases? Kendo koro wadhi weche mamoko wayudo kanyo ne jowuoth 14 ne otonye lak tho bang' matatu mane giwuothogo mako mach kamoro ni Nyakegogi e wang' apaya ma Kisii kochomo Kilgoris kaluwore kod dereba mar matatuno mano Henry Nyambega. Nyamburkono ne okonyiso ranyisi moro amora mar bedo kod ng'ukni e seche mane giwuok e boma ma Kisii kar sa 12 mar okinyi. Mano ka jowuoth kamoting'o nyithindo mane dhi sikul ne otony. Apisas mag obila ne osechako timo nonro e wechego kaka ne masira makamano ne otimore. Mano kaluwore kod obila mawuok e gwengego ma Kigogi e gwenge ma Kisii. Kamari naitwa Itumbe Junction ya Nyakegogi Secondary School. Nilikuwa na mwanafunzi ambaye anasoma huko, nikamdrop hapo. After tukaendelea safari. After 50 meters gari ikaanza kutoa moshi ndani ya gari na abiria walikuwa ndani. Hiyo moshi kasidi wakaanza kukohoa. Sasa nikaweka gari kando, alafu nikaambia kondakta akafungua mlango akashukisha abiria wote ili kuangalia ni shida gani imetokea. Abiria vile walienda hivi, kondakta akafungua kiti, tukaangalia battery iko sawa, lakini moto ilikuwa inatoka chini ya engine, ndio ikatoka vile alikufungua hiyo kiti, moto sasa ikatapaka ndani ya gari kiosima, gari ikaanza kuwaka hivyo hivyo. Mimi niliamua kutoka kwa kitanda ati gari yako imechomeka mahali. Nikaamuka hivi bila kuongea chochote, nikakimbia mpaka mahali nilisikia ilichomekea. Alafu nikafika huko nikapata imeungua imeisha yote. Wenye walikuwa wako ni driver wangu na conductor. Lakini hakuna mwenye aliumia huko ndani. Wawuok gwenge ma Kisii kendo Ramogi jwang' mane makelo we giko weche manyien okinyi ma kawuono. Wagonero kamane nyakumbedo kodwar ne wachako okinyi ma kawuono sa 12 ka sani osekalo mana dakika machuok kanyo bang' sa 12:30 dakika 25 bang' sa 12. Nyakora Ramogi jwang' wagonero kamano kumbedo kodwa nyaka jogo mobedo kodwa mbui mago mag Facebook kama nitiere achiel kachiel mano live wagonero kamano. Mike Evin Duya wacho ni kumara achiel kodwa Odongo wuod Nyasembo Jangoma onero piny ka nitiere Asembo Got Bondo hero kamano ahinya. Emilia Uksa wacho ni Joyce Sharon gi Cleo wachiyo yo makare wacho ni oneno wa kachiel kod Sheila Ochola Jadolo Gabriel Odhiambo gi Juma Nyathimen neno wa ka nitiere Runda hero kamano ahinya. Beri Logola neno wa yo makare kanyo mamoko bende Ochieng' Wuod Ahero neno wa ka nitiere gwenge ma wacho kanyo gwenge ma Naivasha hero kamano nyakum kete kama biro en chenro mara Nono Magazet ginyawadwa Jesu Duor. Kikidhi mabor pod odakelo Nono Magazet bang' yweyo madundo ma wakao sani. Nyinga Cleophas Oluoch Mednene mana Ramogi TV. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Hey. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare yud thumbe miero mapacho ka kama mzuka umepanda twende paka chini kod pinje maoko. Baby fill my command like zombie. E chenro mag tiedero ngoma uwake Kimwaga pesa ndaleveza Thum Dagmor Ramogi Night Etira jane dala Magite mana Ramogi TV.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Bed kod budget ka idhi supermarket. Neni inyiew mana gigo monego inyiew. Kaponi ok ing'eyo kwan mar omenda ma inyalo tiyogo, inyalo po ka itiyo gi omenda mathoth. Ne chenro manyien mar Nyarkochia. Ambisi. Omako gi lwete madung' kitungu wewo. Chenro mabiro lombinyo wuoyo. Iyawi mipongo ga giwego. Kochakore tarik 14 dwe mar 4 higa 2022. Nyarkochia tich ang'wen gi tich abich saa 1:45 mar otieno mana Ramogi TV. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Leo rombo lemo lumalema, lum leo rembo lomo lumalema. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo be. Gimoko mamit. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana Ramogi TV.